Opakruoth ikwara mogiro kama na inyo kumkitera mogi TV kaune wang sae chenro maromara duol bange wabrogo mbaka gi jafwambowa Ali Abich obro wuoyo gi rowere mani dala ma Homa Bay kumetelo mar loch gwenge ntiere sani lo ni Devolution Conference wadhi penjogi ni nyaka ne tend loch gwenge chakre be giseyude fuongruok moro koso tango ma gidwaro ni mondo tim mondo be giyude gine ber mar loch gwenge mane mbaka mwadhi goyo gi rowere mani Homa Bay ka gigo mbaka gi Ali Abich gi Latano kono dhi kuna chiel ka chiel antiere kae ndiye gi Wilson Ochuka jaka Buoch Kobita kaka jaloko marwa an kaka pile nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok ocha pesa magi weche manyien mawanno. And we do not want to miss the opportunity to have the fans or to play before our own fans. I therefore, from a security perspective, would like to beg all Kenyans to really avoid going to the stadium unless you have a ticket. Tok yudo siem kuom CAF sirikal okwayo je Kenya ni kik gimuomre manyalo miyo Kenya ikumo e tuke mabiro. Our security team in a multi-agency approach, working together with KWS, must deal a final blow in this illegal fishing. Sirikal ogolo siem ne jo ohala ma uso rech ma ok opuodhi e kind Nakuru kod Kisumu. En gima lich, Homa Bay lich, mapok nwaneno. Homa Bay ler mwawe mananie wane piny moro ma ok Homa Bay mapile. Boma ma Homa Bay sani koro dich ka welo donjo ni romo mar tend loch gwenge mochakore ayanga. Doer winjo pachi ariyo adek auchiel nono kaka inyalo yudo tok yudo kum kowuok kuom riwruok matayo tuke adhula pinje mag Afrika miluongo ni CAF. Riwruok matayo adhula pacho ka achiel gi komiti matayo tuke CHAN ogolo kwayo mar duoko chien ketho chike moketogi kama tek mar chulo fwai. Motelo ne kum mane ochiw odiochieng' manyoro gi riwruok mar CAF Kenya kokalo riwruok mar FKF bende nochwade gi fai mar omenda tok ketho chik e tugo mokwongo e kind tim mar Harambee Stars gi DR Congo. Kwayo gichwalo ne jo Kenya mondo nyiew otiko kokalo mane mbui ka jogo ma ok bi yudo thuolo mar donje alap ibiro mi thuolo mar neno tugo e TV madongo mibiro gure kuonde ma ji odake. Tugo e kind Kenya gi Zambia e alap ma Kasarani biro mana bedo gi ji 27,000 mana monyiew otiko kokalo e mbui kende. CAF regulations are very clear. If you don't have a ticket, even the local regulations are very clear. If you don't have a ticket, don't go near the stadium. Our fans have violated this. They have gone a long way to defy the police on duty and force their way into the stadium. This is not acceptable. From Sunday, we have had meetings with the FKF, government and Ministry of Interior. Last night and today we shall have another meeting to ensure that this bad behavior is not repeated on Sunday. The Harambee Stars is performing very well, and you can see the performance of the national team. Please, let us not put that at risk. Let us not deny them victory because of the fan trouble that we've had over the last couple of games. So today, we make a pledge, all of us together, that it comes to an end. And after CHAN, there's also Kenyan football. E kinde no jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen bende okwayo jo Kenya mondo bed gi dimbruok e kinde ma gidonje alap mar neno tuke mag CHAN. Murkomen olero ni okenge ma oketi gi riwruok matayo tuke mag adhula pinje Afrika miluongo ni CAF nyaka luw mondo ka Kenya kik yudre kama tek. The fans are always called the 12th player. And we do not want to miss the opportunity to have the fans or to play before our own fans. I therefore, from a security perspective, would like to beg all Kenyans to really avoid going to the stadium unless you have a ticket. It is going to reflect badly on us. It is going to give us security problems. If the capacity of the stadium is exited, you can easily have a massive disaster and a security challenge for all of us. I want to request Kenyans, for the sake of our team, and if we all want Harambee Stars to reach finals, let us respect the regulations that CAF has put in place
And even the penalty they have given us to play 60% of the capacity, let's just abide by it. And let's buy the tickets the way it is required. It is important for us to do so. Okang' mar rido chike ne johera mag adhula mayuore tuke mag CHAN Kasarani okelo paro mopogore opogore kind jokanyo ka moko nene kaka okang' mar rieyo Kenya, bende nene kaka yor keto Kenya ratil motelo ne tuke mag AFCON ma ibiro bagi Kenya gi Uganda gi Tanzania higa mar 2027. Jafwambo marwa James Opondo lero okang' ma sirikal nyaka koro kaw mar duoko e wang'e chenro mabiro luoko nying Kenya e wang' CAF. Bang' johera mag adhula muko ohinga mogeng'o lap ma Moi Stadium Kasarani e kinde mane Kenya rakore gi tim mar Morocco, riwruok matayo tuke adhula pinje Afrika CAF ogolo koke kendo chiwo kum ne Kenya ma biro mana ndalo machuok to CAF bende siemo Kenya e tugi mokwongo gi tim mar DR Congo. Odiochieng' manyoro tok twak margi CAF nyolando ni johera maromo 27,000 kende ma onyiewo tiko e mbui ema ibiro yienegi donjo e lap chieng' Jumapil e kinde ma Kenya biro rakore gi tim mar Zambia. Fact nine gituro rangach magi yudo thuolo magi donjo go e pap. Mano ne en violation achiel kuom chike ma CAF oketo. Mamane emomiyo koro gi wacho ni kara koro mondo gikaw further action. En higni mathoth kapok Kenya obago tuke madongo ka kinde lweny bende osebedo e tuke adhula ma pacho ka. Dibed ni jo Kenya mathoth onge gi ng'eyo mag chike matayo adhula koso jo Kenya nigi ilo mokalo apima. Mentality en ga ni mpira biro wabiro dhi kati yonge giti otiko to wabiro dhi jomoko bende rito jo wanasiasa e gate kanyo endo seche ma mwanasiasa mo maduong' biro dwa donjo to gimbe ginde gidonja gi thuon to mano gimok nyal timore e competition machalo kamae. Koro kaka jofwambu onego beni wangiso jopiny kata johera mag adhula ni mae en kiwango mopogore. Kopogore gi tuke mag CHAN, Kenya, Uganda kaachiel gi Tanzania bende ochan ni biro bago tuke mag pinje Afrika AFCON higa mar 2027. CHAN obiro kaka pinje mar keto pinje adek gi ratil ka koro gigo matimore pacho ka nyalo kelo lokruok e pach CAF. Lodvik Aduda lero ni ka Kenya okotang' to tuke mag AFCON ginyalo mana neno e viu sasa. Ima rach mogik ni kok watang' to CAF nyalo mayowa hosting rights mag AFCON ma 2027. Imane gima rachi mogik. Aneno ka jo Kenya ok ne mano. Kisomo kata gik ma dhano ndiko, jomoko kweni yo CAF e bwogowa, CAF e timo anadi, chike gi nyaka lo. Kaka jofwambo ting' nitie mar puonjo jopiny chike mag adhula. Kata kamano, jafwambo Boniface Osano lero ni nyaka koro jo Kenya lok pachgi kendo dimbre e kinde ni ma CHAN dhi nyime motelo ne tuke mag AFCON higa mar 2027. Nyaka koro waikre, nyaka wabed gi giminya wacho ni mental shift, ni gimoro maduong' biro. Kaka jofwambo wasebedo iseneno ka ni di stadium kati accreditation ko kitunde stadium jo tipo ingisi ni jakibet gi media ticket either midhi go e mix zone kati dhi go e press conference. Koro sheria opogore kendo nyiso ni nyaka wa adjust. Sirkal komachielo bende osiem wang'i tok rem kelo kwe e kinde ma johera mag adhula pok odonje pap ka hero mar obila tiyo gi iro malungo wang' bende ikwedo. CAF ogolo chik ni sirkal nyaka tim chenro mar puonj ne johera mag adhula e kinde ni matukegi dhi nyime to ponono ni girem timo kamano kum mager inyalo tiel ne Kenya. Duoko chien johera mag adhula mabiro donjo e lap chieng' Jumapil neno ka gino mabiro goyo jotugo kibaji. Kata kamano, Boniface Osano to lero ni omenda bende ma osingnegi nyalo miyo Harambee Stars loch. Nyaka gi adapt, nyaka gi adapt ging'eni mashabiki ok dhi bir kaka ne gini e game mar Morocco cha. To kendo wach mar pesa manyonge ni apani odonje wi bijendegi kabisa. Fans go, yes. Gibende iluongo gi ni the 12th person, but chutho jotugo biro tugo kaluwore gi instructions ma coach omiyogi kata technical bench omiyogi. Kenya omako thuolo mokwongo e chung' mar timbe group A gi points 7 bang' tugo tuke adek kalo chieng' Jumapil e kindgi gi tim mar Zambia biro miyogi otiko mar donjo tielo mar quarter finals.
Angola nitiere thuolo mar 2 e kinde ma DR Congo nitiere thuolo mar 3. Morocco gi Zambia omako thuolo 2 mogik. James Opondo, Ramogi TV, Nairobi. Kwae tuke mag chan ni jatend migawo mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni nitiere johala moko magina chudhe mawuondo jopiny ka uso negi rech mani kod kwiri maricho. E limbe mare kaunti ma Nakuru, Murkomen wacho ni nonro oseyango ni gin ma iluwe nam ma Nakuru kendo bang'e itero gi nyaka Kisumu motelo ni duoko gi kendo mana Nakuru ka mondo usgi e tok chik. Sirikal osiemo johala go ni idhi kawnegi okang' mar chik. Which is being also supported by big men with refrigerated cold rooms here, together with lorries that come to carry that fish. Our security team in a multi-agency approach, working together with KWS, must deal a final blow in this illegal fishing, and I'm glad that technology is being applied by KWS. Familia mar jalup ruoth ma sublocation ma Kugitimo mano chiel gi magina mowito ngimane dwaro ratiro ka giywak ne tenda rita kwe kuom rem ka okang' mar chik bang' ka jalup ruodhno ne ogoyo ripot ni ngimane ni kama rach. Kaka George Juma leronwa, jalup ruodhno ne ochiel gi lisasi otieno manyocha. E kinde ma jotend arita kwe dhi nyime kot nonro ka otende kod nek ma jalup ruoth ma sublocation ma Kugitimo e sub-county ma Kuria East, familia ma jalup ruoth ma en kaka Daudi Magaiwa mane onego otieno ma tarik 10 mar dwe ni seyo jotend arita kwe kuom ne rem ka okang' mar chik bang' ka jalup ruoth ne ogo lipot ni gimane nitie kama rach. Familia ma jalup ruoth ka otele kod wuon mare Magaiwa Gati wane lipot ne ochwal mathoth ka obila kod Mose Nindo mane wanenge nitie kama rach. Kata kamano tend arita kwe ok ne okawo kama owinjore manyaka koro onege. Mtoto wangu alipata ripoti mapema na akakimbilia serikali, akaripoti na mshukiwa akashikwa akawekwa Kigonga, lakini baadaye aliajiriwa. Alifikia kwamba anapangwa njaro eti awawe na 150,000. Alipo weka hiyo maneno kwa simu, alipeleka paka kwa wasee wa kimila, wale wanaitwa wasee wa kimila, akawaambia mimi hakika ninataka kuwawa. Na huyo mtu kwa rekodi hapo anaongea, wanasikia. Hawakuchukua jukumu yoyote. Mungu wa rehema, Mungu acha hapo, nimesomesa mtoto wangu kwa shida, ameacha watoto wake wachanga. Jalup ruoth ne ogo kod lisasi mowito ngimane e kinde moro ko en kachiel kod osiepne ma en kaka Kohera Benson ne giwuok e kar budho moro e chiro ma Kugitimo kar saa 4 mar otieno. Nikamwambia naibu chifu rafiki yangu kwamba nimeona watu ila ninawahisi sio watu wazuri, maake walivyovaa wamejifunika mashuka, makofia, hawaeleweki. Ikibidi tutumie mbinu zingine, tutumie njia nyingine ya kwenda nyumbani. Rafiki yangu chief hakuweza kunielewa, ijapo alinitia moyo. Akaniambia ya kwamba, akaniuliza swali kwamba unaogopa kufa? Kohera wacho ni bang' chich kod ji adek mori ko negi yudo karito gi bath apaya ma negi luwo. Negi temo ringo, kata kamano jogi manomandre kod bunde ne oging'o ni jalup chief ni kendo igoye kod lisasi mowito ngimane. Marehemu rafiki yangu chief yeye ndiye alikuwa mbele yangu. Wale watu kututanguliza, huyu wa nyuma kututanguliza na wale wawili wakiwa mbele tukiwa katikati, niliweza kuhisi hatari, maana nilisikia huyu wa nyuma akishika bunduki. Kushika bunduki nikashautia rafiki yangu kwamba hao ni maadui, tukimbie. Chifu akang'ang'ana kuingia kwenye geti ya mtu jirani. Kuingia kwenye hiyo geti kulikuwa iko na kichuguu ambako mvua ilikuwa imenyesha kinateleza. Aliweza kuteleza na akapigwa marisasi kutoka nyuma. To ma jalup ruoth kod iteno kod chung' mare ma otegno e kedo kod kuo mag jamni e gwego mag Kuria East. Jalup County Commissioner ma sub-county ma Kuria East Richard Ojwang' wachne gi chich ni jalup ruoth ni ne onegi kalore kod chung' mare ma otegno ka otende kod kuo mag jamni e gwengego. Mpiga risasi 8 with 4 in the head. The chief, the assistant chief has been so instrumental in the dealing with the stock theft here.
this did not go well with criminals that partake to stop theft. They finished him. Ojong wane din jalup ruoth ni yanda ne ogol lipode mathoth ka obila kawacho ni ngima ne nitiere kamarach kabet ndalite kwe ne dhi nyime kod timo nonro. File is there over threat to life. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kwa kani ni boma ma Homa Bay sani koro chacho gi welo mathoth mosedonje kaunti ma Homa Bay ne romo mar tend loch gwenge ma higa ni mobagi alap tuke sikundi ya wuoyi ma Homa Bay. Kaka ripota marwa ma Homa Bay Ali Abich lero no jatend piny Kenya William Ruto kiny ne yawa yanga romo no madhi ka Ondala Beach. Boma ma Homa Bay sani koro chacho gi welo mathoth ma osemolo romo mar telo mar kor gwenge ma obagi sikundi ya wuoyi ma Homa Bay kendo kiny yawa yanga gi jatend piny Kenya William Ruto. All the delegates, all the participants, let's work closely with the ushers, the stewards, the security officers, and when we're in distress, our officers are easily identifiable. Gisani chendo mag wuoth tak mokale boma ma Homa Bay kaluwore gi nyamburko mathoth ma bende okelo dhungruok mag nyamburko e piny mopogore boma no kendo en thuolo maber ma koro jowala tiyogo e loso mwandu e kinde romo ma kamano. Gima devolution osekelonwa en gima lich, Homa Bay lich mapok nwaneno. Homa Bay ler mwawe mana nie wane piny moro ma oko Homa Bay mapile. Johala yudo ber sani kabisa. Gik moko dhi sak. Dana uso mena moto. Ousore maber. Kata ben manitwe no alo kamano. To matis mantie no. Alwora mar skul sekondar ma Homa Bay kama obagi romo ma kamano, chenro mag ohala mopogore dhi nyime, kendo johala matindo keto kuondegi mopogore magilose chiemo magiuso ne welo moyuore romo ma kamano. Rech tin. Wakwayo ni joma nigi gauge okelnwa rech e Homa Bay ka mondo johala yud kaka loko, mine oyud kaka lokore. Atwengo to soda bende auso. Ne riwruok mar devolution mobiro ni okelonwa ber kaka wan johala i town kae. Soda ma an godo oserumo kendo an e dho ndara ka ne rito soda mondo akaw gi mtoka makelo soda ni eri. To chunya mor gi gima Nyasaye okelonwa e town kae. Kendo kata ute mag nindo e kaunti ma Homa Bay kod alwora mare bende sani koro pong' te kaluwore gi welo mathoth mowuok e kauntis mopogore koyuore romo ma kamano ma bende dhi ka Ondala Beach. Kendo waneno welo koa kila kaunti ka kaunti kodonje dala mar Homa Bay. Otende wa duto te obedo booked, otende opong', kuonde mag tongona opong' te, weche mag jo pikipiki, weche mag jo taxi. Baka rech toko bedi ikawe to wuok e lweti koro nyaka lokruok wabed godo. Ma en thuolo mokwongo mibagi romo ma kamano e kaunti ni, romo midhi loro ayanga tich abich juma ni gi jalup jatend piny Kenya Ngire Kithure Kindiki. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Bas wadhi yue moro machuok kudogo bang' daka matin taneno ka makamu kani Kisumo kanyo wacho ni nyisna jo Homa Bay ni kiny girwak president ka hotel ne gi baba gi High Excellency Gladys Wanga kwa shangwe na vigelegele ka devolution mar Homa Bay rumo to wachimo birthday mara. Mano makamu kani dala ma Kisumo kanyo enda neno machielo kendo ka endielo nyakwar guoko cha pesa ma endi Collins Obuon kata ker mar chokora Kenya mangima ne aneno Ramogi TV kan miguye ka koyo ema koro ng'ich. Ojende we timo marach kendo girocho chenro mar opera mar chan magirwa to imoso na nyamera Benta Charles kani Karen mano Collins Obuon ker mar chokora Kenya mangima ombija nyakwar guoko cha hela ma mrembe ma Evans Oyuga Wasonga Wood Konge amake gi Rosemary Oyuga gi Morris Ajwanga Kuku kod Obel Fundi Janguka. Nero kamana ahinya. Nema chelo Ramogi TV maendi Denish Obuya kawuok Nyatambe Center Migori County. Aneno Ramogi TV maler sana ero kamana ahinya. Malawi Wuda Dorian Renya aneno Ramogi TV yo makare. To pesa mari inua jamii jomoko pok oyudo. Ero kamana ahinya. Bas wadugo bang' daka matin kik idhi mabor ahinya. Saa
zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Kara in kanye, okaneni kumora mora. Ageno ni paro, ni onego wanyiew tigo kawuono. Inise chopo. En ang'o ma itemo wacho? Ndono nego waro ka sabi. To sani sabich osero. Atiwa mosainya. Kore kawuok e ot sani anabiro. Nitie wach moro amora mar hera madhi nyime kindi gi niti. To kata kamano an karangi maber. Ok apar ka nitie nyako manyalo heri. Nitie ngero moro ma wachoga ni jomofuwo wuoyoga mang'eny ka giparo ni gin gi riek. Niti no en osiepna. Chai ni mit ahinya. Atemo wacho, ok amadhoga machal kama. In jatedo maber. Ich nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Penjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie. Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap joko wili. Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda kiluongo Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Morwako kendo ni jatend piny Kenya William Ruto koro kwa mondo we medo chiwo singo mamoko kendo kete tim singo manosechiwo. Mana kaka jafombo mar Walter Nyambaga lero, jatend piny William Ruto mane duoko penjo matek mawuok kuom rowere nyasi mar yango juma mar rowere kaunti ma Kakamega bende notiyo kod thuolono mar sidayanga chenro mag yuto ne rowere mahinga 90,000 motese ni nyota. Chenro mane obagi kod jatend piny e kaunti ma Kakamega kendo chiwo thuolo mar twak e kod joma tindo mawuok e konde buora monywando imbo mar Kenya e mbalariany ma Masinde Muliro University. Ka rowere onyiso chir mar chomo jatend piny kod penjo e wi dem chiko ite ne jopiny mane oyiere e kendo timo dwachgi e gino magikone nyalo miyo ne mudho e yiero mabiro. This is the only chance I've gotten as a comrade to advise you that it is very true that if you don't listen to the voters, then 2027 you might listen to the returning officer. Twak ne pek e kendo jende oko ne jatend piny ni mondo ged ite makare e kendo chopo kare singo mage ne jopiny kagisani to gijiwe mondo were kod medo chiwo singo mathoth ma ok nyal chop kare. How are we going to ensure that the human resource are, for instance, the police and maybe some of the leaders that we have are engaging with the people, the common mwananchi, in a diplomatic way from a militant way? I'm saying this boldly as a believer of Kumi Bila break.
So situharibie appetite. Make sure you do what the voters want so that we'll celebrate you in 2027. I agree with you, my brother Kassar, that ultimately the people of Kenya will make a decision. And the people of Kenya ultimately are the sovereign. They will make a decision on what kind of leaders they have based on whatever program those leaders have. Just I want to, the same way you have advised me, I want to tell you that as Kenyans, this is our country, and this country can be a wonderful place. I believe in Kenya. Kenya is a great country, the same way you believe in Kenya. Ruto kata kamano uchiwa gete magigo mosetimo komero ni chendo mar tije ne ojende maloyo 90,000 ekoro odhi yudo thuolo mag tijego yo manyasani kendo madhi bugo chumi makare kuom rowere. To increase employment and income generating opportunities for young people across the country. Nyota aims to enhance youth employability, expand access to employment, promote savings, and strengthen youth employment systems and project management. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Gedo mar olalo madhogo matudo Usenge kod got Agulu osechopo atamalo 38 ka Medusa motelo ne gedo no onyiso geno mare ni tijno biro rumo dwe mar 4 higa manyien. Kaka Steve Biko leronwa jopiny alwora maimbo onyiso mor margi kaluwore kod gedo no mane osingnegi kod jatend piny Kenya William Ruto. Sach limbe mare alwora madhogoe giko higa 2023, jatend piny William Ruto nowinjo ywak jodak madhogoe mar dwaro daraja matudo Usenge kod got Agulu kendo weyo gi singo mar tieko midhiero no kokalo kuom gedo mar olalo. Dweche 20 bang'e gedo dhi nyime kendo ma e chal mar dhogoe. Kuna kazi kidogo inaendelea hapo. Hii inaitwa drilling rig, ile inachimba zile foundations za hiyo bridge, na from there now the upper structure of the bridge will come up. So far the progress is at around 38%. Watu wa kutoka kule majimbo wamekuwa na faida sana kwa hii bridge. Miaka zenye zimepita hapo kumekuwa na maafa katika hii bridge. Maji inapita juu, lakini sasa hii bridge ikiwa sawa, watu watakuwa sawa. Kalu record Medusa motelo ne gedo no, Arnold Lumbasio olalo no biro chako ticha yanga dwe mar 4 higa manyien. Kanya kasani gedo mare osechopo atamalo 38. April 13, 2026 ndio our completion date, na tutafanya tujitahidi iwezekanavyo tumalize hiyo project. Moko kuom jopiny alwora madhogoe lero midhiero magisebedo ka gikaloe ahinya te kinde ma ula mol gino machunogi mar tiyo kod yedhi mikwang'o magiwacho ni en osigo mapek ting'o. Ka koth chwe to pong' kaka jikal kadhiyo majimbo onge, wathagre samoro wakalo gi yie ni tichule pesa man malo. Ok osebedo mayot dhogoe ka customer ya Usenge kata ya majimbo kakalo kae. Onge kakikal kiting'o sigo chuno ni nyaka imany ng'ama dhiri no kadhiri nyaka ichule gimoro matin, gima samoro gimidhi dwaro majimbo kod be en gimoro matin. Koro washukuru Ruto dhi miyowa tich mayot kwa Usenge gosieko, tudruok dhi bedo maber. Ewi mano ne ginyiso mor mar kalore kod gedo no makoro chuo nyaka thuolo mar tije ahinya to ne rowere. Ma dhogoe ni osemiyo jo rowere wetena gi youths wetena yudo tich mopogore kaka drivers, casuals, tije mang'eny. Koro omiyo jomoko source of income, oduoko chien. Agoero kamano ni jatelo president marwa William Ruto kuom gima otimonwa, olosonwa dhogoe ang'en mbele, wabiro winjo maber kendo wabiro yudo kaka wakalo kwadhiyo majimbo. Tieko gedo mar olalo ni biro kelo fuong'ruok ne jodak maimbo kendo bero ohala e kind jo Usenge kod loka magot Agulu. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya.
Wadonjo weche mag tuke ni gikone koro yangore ni Custom United mawuok Miuru e Nyatike South kod Nyamanga FC mawuok Chieng e Nyatike West ema kiny rakore final mar tuke Lawi Jaoko Foundation Peace Tournament ma osebedo ka dhi nyime kar chung od bura ma Nyatike e kaunti ma Migori. Nyamanga FC noyudo loch mar gonde 2-1 e tukgi mar nus final gi Aneko United ka Custom United noloyo ka Catalunya e yor penalty gonde 4-3. Korka adhula mar nyiri Othoro Ladies kiny tugo gi Cape Bay ka korka yawuoyi matindo ma higni okala 15 final dhi bede kind Koweru FC gi Migingo FC. Karibu kutoka kwake Jaro. Pasi tuone pale. Anachoka tari kuna anapagua babu yeye. Bas mane kamolore kidieny mokwongo mar chenro mar duol wageno duogo kendo wadhir Ali Abich kane dala mar Roma Bay kuma tend loch gwenge nitiere chakore ayanga ka kiny jatend piny Kenya onego bende yawe ayanga kiny to welo to sechopo kanyo wadano wuo gi rowere moko man kanyo to tend loch gwenge osekonyo gi e yo mane nyaka ne chakre to gidwaro nang'o ma nyaka timre sani mondo tend loch gwenge okony rowere e yore magine magihero to bende ging'e budget mar counties kuonde ma gidake to bende gintiere kaka inyalo ketgi e riw pachgi e telo mar county mane mbaka mwadhigo gi rowere mondo gimi wane mbaka margi e tend loch gwenge bang' daka moko matin kik dhi mabor ahinya. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, home of discount. Nakaenderni mag boma maduong. Pesa ka pesa nigi sigande. Kae en kar dak mar joloko hala. Growth were mostly bedo attributed to consistency and hard work. Kokalo kuom jo ohala manyiso rieko margi e ohala mopogore opogore. Ka gima nyaka ikwongo ing'i en location kamidwa kete dukano. Wapuonji timo ohala okang' kokang', kaka ilose, kaka ipidhe modongi, nyaka kaka irite mondo odagi. Siri mar business wane gimomiyo osebudho kabisa en ni itiye gadier. Kae kama timo gik moko gi kinda romo gi rieko kod lek mabedo adiera. Watemo choko artifacts mag luo to watiyo kod gas decoration e ot ka. Ohala gi mwandu gi Cleophas Oluoch tich ang'wen saa 1:45 otieno. Kik bai. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Lwedo chweyo. Koro ka sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka yudo materials di mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no, kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen, saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bai. Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach.
Siku njema huonekana asubuhi. Seti hin. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. Erokamano kuom keto chenro mar Ramogi kama kidieny mar ariyo mar chenro mar duol ka wadhi achiel kachiel nyaka e dala ma Homa Bay kama jafwambo marwa Ali Abich nitiere gi rowere kotelne gi Kennedy Odede men jatend Shofco mondo owinj ni to tend loch gwenge ni osekonyo gi nang'o e seche ma koro nitiere chenro mar loch gwenge dala ma Homa Bay. Ali Abich erokamano ahinya kuom miyo seche gi to koro adwari mondo koro ichak ane go mbaka gi rowere go mondo owinj ni to telo mar loch gwenge osekonyo gi nade e ndalo ma loch gwenge osebedo. Trevor erokamano ahinya kendo wabiro achiel kachiel e boma ma Homa Bay kandi. Trevor, kaunti ma Homa Bay kuom chakre ngeso mokalo osebedo ka nigi welo mathoth mokalo kendo chenro mopogore osebedo ka dhi nyime e kaunti ma Homa Bay kandi nikech ing'eyo ni romo mar loch mar koro gwenge ma higa nindi ibago ayanga kaunti ma Homa Bay kandi kendo jatend piny William Ruto onendo state lodge kata ka jot matin ma jatend piny e boma ni ma Homa Bay kandi koikore mar koro yawo ayanga romo makamano mabende biro rumo tich abich mar jumani. Gimanya kawuono wabago twak kod rowere mondo wang'e ni to nyaka loch mar koro gwenge chakre koro higni 12 nyaka sani bende rowere neno ka lokruok moro nitie e kit ngimagi kata gin giweko ma sirikande ma kaunti timo manyalo konyo e ting'o malo gi mar rowere nikech waseneno ka thoth rowere ng'oro ka kitao piny kachiel kod weche mag tije kachiel kod midhiero mopogore mar rowere osebedo ka ywago ni jokoge piny Kenya to rowere bende gin go duol mondo mi ging'e to gin ting' mane ma gin go maneno ni mondo gin bende gidonje dongruoge mitimo e sirkande ma counties ma pacho kaendi. En mor mara nyakura Mogajwang' odhiambo ma kawuono ma bede twak kod achiel kuom rawera Jobo Tulo ma en rawera mawuok e kaunti ma Homa Bay kaendi kae batha kumachielo kaendi an gi rawera mawuok e kaunti ma Kisumu Bensa Nyachar ka bende an ka kod Kennedy Odede ma en jata tije kata jatend Shofco ma en riwruok ma osebedo ka jayo weche mag dongruok kod tiyo machiegni gi rowere mar ng'e ni rowere bende oro dongruok makare. Ka ok aketho sa e twak ma kawuono abiro chako kodi Jobo Tulo en achiel kuom rowere ma osebedo ka kedo ne telo makare ahinya to e sirikand kaunti ma Homa Bay kaendi kaachiel kod sirikal mamalo. Odiochieng' ma kawuono obagi romo mar loch mar kor gwenge higa 12 nyaka devolution chakre piny kae. Be neno ka weche mag rowere sirikande ma kaunti osekete tim mane ni rowere bende onywande weche mag dongruok ma bende nyalo konyo e ting'o malo gi ma rowere. Erokamano ahinya Ali Abich. Nyikora Mogajwang' oimore uru iluonga ni Otulo Job jomok aka Inspiration of the Youth. Mano e nyinga aseng'era ahinya e kedo ne ratich rowere ahinya to e kaunti ma Homa Bay kendo ne kedo ne telo makare kata good governance e kaunti ma Homa Bay. Nyaka ne devolution chakre higa 12 koro kawuono atemo bedo piny kendo ng'iyo ni devolution osekonyowa gi ang'o kata osekelo ber mage ne wan rowere. Mokwongo ne wang'iyo empowerment mar vijende kendo wayudo ka atemo timo nonro mar yudo ka vijende osebedo empowered ahinya through devolution. Wayudo ni sani ok inyal rito mondo mi ok wategemea ahinya Nairobi. Kinde machon nyaka ne wategemea dongruok duto ne wategemea koya Nairobi, lakini kane devolution obiro
nokoloko system of governance, nokoloko kaka itelo bedo, to devolution oloko ngimawa ahinya wan kaka vijende. Chon mondo mi ni chope hospital kata mondo mi ni yud thieth ali, ne iwuotho distance mabor ahinya. To nyaka ne devolution bi, sani nitiere clinics ma okel at iwacho en a walking distance or a stone throw distance. Iyudo ka weche mag thieth gi chorore machiegni. Ne uneno kane ji nitiere e Rona Antelope game park malo. Gini owachi to ji okawe lightly, lakini it was a serious thing. Kane condoms obedo distributed. This no gini no ken na oko protect ngima okene onoko protect ginene nyakete no gini ne okonyo ahinya no protect ji mang'eny kech report ne wacho ni over 10,000 condoms were used in one night. Over 10,000 koro nyisa nene na tigigide oko biro tinyo devolve government momiyo ngima wa ama health system obedo okel machiegni kamano. Ka opogore gi ma wang'iyo economic empowerment, sani vijende in the groups like the boda sacco, ntiere CBOs, different CBOs mantiere Homa Bay County to be specific. Masani yudo grants from the youth department Homa Bay County. Grants magi dongorego circles gi kendo CBOs gi magi dong godo projects gi to magi obiro mana nikech devolution. Kopogore gi mano, sani conference dhi mbele. We have talented youths. Ma sani ntiere stage an gadier ni kata sani there is a youth who is performing, showcasing his talent pale malo Homa Bay High School kachacha. Yudo ka devolution okelo opportunity ma vijende nyalo showcase godo talent gi. To gidhi yudo at the end of it giyudo ka ntiere gimoro ma kijana semfu. Kapok awe yadhi youth machielo, iwacho moko kuom okenge mineno ka sirikand kaunti oseketo mar konyo bero ngima rowere. Kaka achiel kuom rowere ma Homa Bay County ka, bende neno ka sirikand kaunti nywando rowere chenro mag dongo kupogore nikech ng'eyo kata ka iloso budget mar kaunti. Bende neno ka sirikal bedo gi thuolo mar bedo twak kod rowere ka opach rowere gigo mag gomb nikendegi e budget mar nyalo konyo e biro ngima rowere kaunti ka kopore kod weche miwacho machalo weche mag thieth, jiwo weche mag talanta mag rowere. Bende neno ka sirikende kata mar kaunti kandi keto okang' makare mar ng'ini rowere oluwo gigo komonego bende timo budget mar kaunti mar nyalo konyo bero ngimagi. Erokamano. Amor gi county government ma Homa Bay kendo walpake ni odiso nyawang'aya. Otemo matek mondo mi involve the youths in budget making. Sani vijende ok ti kodwa e bakidi. Sani vijende ok ti kodwa e kelo vurugu gi koko mang'eny e liete kata kuonde ma igo e siasa. Sani vijana wabedo a drawing board. Sani wan a table. Seche ma decision making is being done, budgeting, wang'iyo ni mai ukelo kama, to be ere kaka odhi konyo an kaka kijana. Okay. Sani the youths are being involved in decision making table and budget making. Okay. Erokamano, avens achiel kuom rowere mawuok e kaunti ma Kisumu. Igini nyaka chako walat mar kowe chakre kod higa 13. Sirikand kaunti ma Kisumu bende nokoseketo lwasi makare mane ne pach rowere owinji, to bende no ka rowere nigi teko mar ng'eyo ni to sama kaunti loso budget bende gin duond gi winji mane ne giluwo ni tang'o gang'o manie budget manyalo konyo e bero ngima joma rowere mogito ni mondo losi budget kata gibiro go koko bang'e ka gigo eko mulo ngima rowere okokete tin. Erokamano ahinya Nyikwa Ramogi Ajwang', amoso kendo nyadichieng' no imore uru. Mana kako sewachi gi nyinga iluonga na Vensa Nyachara wuok e kaunti ma Kisumu. An kaka Kisumu County, rowere okoseketi e paro, okosekete mesa. Nekech iyudo ka nitiere gik moko miloso kata ibro wache public participation gini kelo giti wacho gi and ibro yudo ka kata public participation no we are not being involved rwakwa iyudo ka ibro wachi ni nitie idwaro namba makama nambo seromo and okober ne rowere tibro yudo kata weche mag yore mag tich rowere onge tich kabisa
oget tich Kisumu kabisa. Iyudo ka rowere thothgi ibiro yudo ka jarawera obet e boda boda shed, rawera obet kamoro, gina joma obet kanyo nikech tich ma ginyalo timo onge. Ibiro yudo ka kata weche mag kipande, rawera samoro obet kanyo nikech weche mag kipande gi shida kuom rawera. Nitie rawera ma ok onyal e yo mane, samoro ok onyal ni lwete ok nyal chopo. Kamikawe ID ok yot, ok chiegni ne rawera. Rawera onge kata siling manyalo chope mondo mi odhi yud kipande. And iyudo ni sani kata pikipiki mar ng'ato mondo mi mondo iriembi ka in nyathi ma kijana, ok obi mi kionge kipande. Ne wan rowere manyiri, onge ng'ama inyalo dhi tiyo e ode kata tij med kionge kipande. And iyudo ka ok osebed kodwa machiegni kaka rowere mondo mi telo ng'iye ni to ber rowere nigi kipande, nikech kipande no en gima duong' kimiyo rawera to nyalo wuotho go mondo asol go ng'i kaka onyalo timo ngima. Koro ok ane ka rowere oseket machiegni e budget making e decision making. Koro rowere ok dhi maber ahinya. Erokamano. Iwacho ni kaka kaunti ma Kisumu kuom ranyisi wacho ni thoth rowere ok nywandi sama sirikand kaunti ma Kisumu loso budget magi. To bende kaka rowere osekawo ting' mar ng'iyo achiel kachiel kaka budget mar kaunti iloso ma ok norito ni mondo ofisa moro amora mar kaunti mondo manyu kuma utie. Kaka rawera osekawo ting' mar ng'iyo ni to sama ka sirikand kaunti loso budget mar recommended gin ang'o gini moketi manyalo konyo bero ngima rawera mok ni irito mondo mi ka kaunti bi omany youth kama nitie. In kaka youth kata yudhe weteni ma kaunti ma Kisumu bende loko osekawo thuolo mar bedo gi ng'eyo ni to budget mar kaunti oting'o ang'o. Erokamano ahinya. Kaluwore gi budget mar kaunti, wan kaka rowere iyudo ka waduto te rowere ok yudo rowere te modhi skul. And wawacho wach moro ni nitiere wach monego bed choponwa kaka rowere. And obiro chopo nade? Wan gi kaka wanyalo chopo kuondewa kowuok e county, sub-county to our wards. Wards wa kaka wasewinjo wach gi e ward, nitiere gik moko manyalo timore ma kata wan wawegi ok wang'eyo ni wachno ne nitie malo kuro. Nitie rawera maonge kata simu, ok anyal wacho ni wache wan gi simu. Nitie rawera moko ng'eyo kata ni onego chop ir ward admin ne nade, ere kaka onyalo neno village admin. And ma kela wacho wach moro ni kata trainings, onego bed ni wabedo kata gi trainings e community mondo rawera ong'e right ne. Wan gi rowere chien kacha ma ok ong'eyo kata ni onyalo dhi kata ka ward admin, oluoro kata chopo kanyo ni kanyo kar jotelo. Miyo koro rowere ok bed gi information mowinjore e sa mowinjore. Erokamano ahinya kuom paro ma kamano. Jaduong' Odede, ang'eyo ni riwruok mari omako counties mopogore kendo thothne otiyo kod rowere e ng'iyo weche mag dongruok kaachiel kod ngima rowere. Kuom thuolo misebedo ka interact kata wuotho e counties mopogore kae, bende no ka sirikande ma county miyo rowere thuolo mar dongruok margi kaluwore kod ywak ma rowere osebedo godo nok mag tije, bedo ni kaunti samoro nywand rowere tino mag dongruok. Bende no ka sirikande ma kaunti nyaka devolution chakre nyaka kawuono oseketo lwasi makare mar dongo rowere mondo ywak ma rowere osebedo go kod ok piny e pacho ka. Kamano ali abich. Agwero kama duong' kuom Ramogi TV mi wa thuolo ma kawuono. Kendo kawuono en chieng' rowere e piny mangima. To mokwongo ra thuolo gimoro kania devolution ni ober koso rach. Gino ji penjre mokwongo. Devolution ber nyithiwa, devolution ber. Kuparo chon e piny luo. E piny go koni iyudo ka koro mondo pesa oae Nairobi kabiro ne en lweny. Jonyuol no mana dala kucho ka dhi rango tich Nairobi mo poko dak miwuode Kibera. Nango no ge devolution. Koro ka girango tich gidhi kaje gidhi mana Kibera kwa chandre kabisa. Koro igora fulani yande devolution ber. To gima nego waka en gima ni mibadhi ni ema nego wa. To rowere bende ywak. Kata rowere ywak, anyiso ya rowere wan gi devolution kama mokwongo. Koro mar ariyo ni yande vijana ki ok ni maber ahinya. Vijana ywak kabara masa si wuotho kiyo gi 40 gi 30 gi county 35. To shida mokwongo mar rowere kama ng'eny rowere onge kitambulisho to gini tek yudo. Koro ka jatend shofko wawuotho e gweng' to watiyo gi chiefs manie gweng' mondo rowere oyud kitambulisho. Masani kodi mpaka sani wasemiyo ji madhi mana 200,000 kitambulisho. Nang'o ka in rowere matin mondo iyud tich dwaro kitambulisho.
namba mar adek en kama da full kendo shida man go ka ni vijana gionge tich rowere onge tich chandre to mondo okonygi iyudo ka e county gi nitiere chik mafulo ni ya 30% mar procurement omiro were to giwere kanye ok migi koro gima jogo ni yande ere kaka wan gi good constitution ere kaka nyalo kony mondo were gi mondo yud tich ko wan shida ma wan go to kaka shofu gima to motimo eni watiyo gi sirikal kaka sani ka watiyo gi county mar Homa Bay kod governor maka moruongo wakani mondo wakony vijana masani wachoro nyithindo wamiyo pesa mondo chak ohala to vijana bende obejo bende tiyo matek to magi malit na Ali Abich yani ya eluoka wahero siasa obede kijana kubede kona en siasa mondo wakonyre siasa ndalo bego kura vijana mani dala vie puodho vijana maonge tich odika shoko sana ne eluote asekelo shoko from Nairobi masali shoko ni kamora mora eluoland iwinjo koro mondo okony vijana oyud tich to ko yudo tich gima timbe Kenya ka Texani nyithindo gibiro dewa okuru wakonyogi wabe wakonyre samara were di maber gweng'no maber sama gweng' ma nyithindo ma rowere onge tich gweng'no ikwalo gi gwendi gagi kwalo kone wakony jogi mondo kanyo mapenje wacho ni en adieri sirkal chik mar Kenya wacho ni atamalo 35 mag orak mondo bende sirkal mar county chiwo ne yudhe mondo giyo ka gikonyore to wasebedo ka yudhe osebedo ka ywak ang'o ranyisi ni etenda kata orak mar loso apaya to en gi lwete nono aidi bedi koni thoth yudhe pok obedo gi thuolo mar dhi kawaidi ere kaka wano dhi e thuolo mar timo oro kwayo mondo mi yud orak makama to onge gi monyalo dhi yudo orak makama kae to aidi bedi onge go ang'o monego bed ni timo mar neno ni sama orak obedo to yudhe bende obed gi teko mar oro kwayo mondo mi gimbe gi gima nyalo timo moloyo bedo abeda kaka wacho ni ifulo gima ber kanya adiera iyudo ni ana chich ni jotelo ng'eny gi gima timo gigeni rowere gi onge kitambulisho rowere gi onge pesa koro gati beti onge kama to wayudo siri moro en ya sani aka watemo bedo gi rowere gi e wars day mondo penjo matek kuom jotelo gi gimoro timre mamit kawuono nyithiwa ne wan gi governor wa ma Gladys waloso shof kod record kode mwaloso chik mar rowere to chik ya nango olose gi rowere wegi maka wuono sendike mwasemiye mane wakise ni jatelo make sure ni yande in each ward mara mora ma inigo Homa Bay ka nitiere youth leaders makelo ywak gi e sirikal kaito youth gigiso nango marach wadaro mondo county ni dwaro mondo timne ga procurement wayekelo rech wayekelo gima kamae to wada ni yande nyiswa biera ni at the end of the year how a budget do no bende rowere no yudo procurement cha koro ni wacha ndwa kero nango onge accountability iwinjo erokamano ahinya udede kuom paro makamano wabiro biro kodi mondo wenyre kendo to twak dhi nade iwacho wach manigi tiende wach mar miyo yudhe atamalo mar percentage mar orak ma chik oyienegi to jogo tulo rawera mawuok Homa Bay Kaindi owacho ni sirikand county ma Homa Bay Kaindi oketo lwasi makare ne rowere weche mag dongruok ma rowere nyalo yudo bende kaka rowere no ka sirikand county ma Homa Bay mikono oseketo lwasi makare ne rowere gi eki atamalo 35 mag orak monego bed ni oket tenge ne joma rowere bende yudo gi county ma Homa Bay Kaindi erokamano Ali Abich 35% mar tenders onego bed ni youths yudo lakini vijana ma Homa Bay wantiere gi ywak mokwongo ayie gi jatendwa ma Shofco Maenga Shofco youth onge pesa to mondo mi tim tenda nyaka ibed gi pesa mae miyo jotelo gi kawo godo advantage nango gocho ni gini nonego miye ng'ama kama to onge pesa koro iyudo ka obedo registered e nyingi youth lakini ng'ama otime oken ng'ano totally then you worry about youth leaders
ma keto chik kanyo mondo mi oyier. Kanyo bende wan gi ywak adiera as youths of Homa Bay County. Youth leader iyiero Homa Bay County based on political side koma intiere. Besides political side, youth leader Homa Bay County iyiero according to your strength. Tekoni itek maromo nade ama inyago jiadi. Maana kaka inyaketi youth leader. We need people of sound mind. Ng'at manyalo kelo ywak japiny, ywak kijana wadgi e table, wach ni en kamae. Ka wadok e weche mag tenda kumi jothurwa kaunti ma Homa Bay ka inyalo bandho pesa mar tenda no igni luoro obedo awarded to mondo mi ochule en lweny. Sani jatendwa ma Kashof kowacho ni Paul bro kare no lwengi wato ni tenda ni gini no na were ko apenji idhi yo pesa ni tero pesa de county ko no chuli Tingene jadungo dede mana gi dogi kanyo ne ka kungo wacho ni kaka rowere pogene do ka giteko matimo tenda kalo ko ruengo mane piny to ga ko tenda ko chi to chudi to teme kanyo koro kibandhe kaka dongo kelo imanyo pesa ni i-qualify mika yudo pesa ni moro mar loan itimo godo tenda mondo mi chuli pesa ni kendo en lweny idwa bandho igni mondo mi yudo pesa ni. To sani ne waduogi ka wadok kuom about the strategy ma yiero go youth leader ma en survival for the fittest. Adier onge youth leader ma Homa Bay County moko pong. Onge youth leader ma Homa Bay County ma poko luwo jasiasa kendo bedo security mane youth leader. To ma kela etimo kama sani I have programs which are running a ground. What atemo kelo and mentorship programs. Okay. I am organizing one immediately after the conference. Ntiere mentorship program majo. Atemo kono vijana kech being ne vijana senoniati survival is for the fittest. Sani egwengewa misita katuma shauri yako nyithindo donje gym and chuma gi punching bag ma igoyo kech giseno ni the only way to survive is to be fit. Mano kaka en omiyo sani watemo kelo mentorship programs gibedo gi kijana piny iseni en kamae for us to get because ipenjo maber sani jatelo mag ne bini ni Otulo en kama adwani onge you have to fight for that chance. Kapo kadira wera makisuma iwacho wach ni sani ne ka thoth rowere de mande kuonde mag rie leche mondo gine ka gijengo maganyalo wuotho kuom josiasa bende no kama ndi nyalo bedo badho maduong' ne ngima rowere mondo mi gimbe giyude ratiro margi mar dongore kendo giwegi ma gitelo kuom josiasa. Gini en major challenge ka opogore gi mano ali being in isego chuma ni ipong igo punching bag in fit mokwongo there is insecurity sani e Homa Bay County Homa Bay town as all nikech youth ipong yonge tich chuno ni giteko ni nyaka iwuogi mondo idhi many giwacho ni igo matek iwuok mondo mi idhi igo matek to igo matek ni ang'e ni imayo ng'ato ang'e inyo ng'ato koro josiasa kaw advantage gi ma sani kaduoko penjo nino sani kantiere rally Ndhiwa okaluor mar wacho Homa Bay County Homa Bay town to be specific ema yome guns adier ka siasa igo kasipul ama rally moro nitie Ndhiwa probox 3 omi jo Sofia probox 4 ogol shauri yako probox machielo nikech kae maji ogo e chuma kae maji tek koro ero kamano inya kuom wach makamano e county ma Kisumu winjo ka oiwago ni jowere ni go thuolo maduong' mar yudo dongruok mar kendgi wegi to pok oket lwasi makare mar neno ni rowere yudo dongruok makare bende no ka bedo ni rowere thothgi gin konegi makagin gi siasa nyalo enyo dongruok mar rowere nikech sirikande ma county ni kod thuolo mathoth mag rowere ti wacho ni kaka kuom ranyisi county ma Kisumu pok ubedo gi thuolo makare mar ng'eyo ni dongruok mag rowere chalo nade county ma Kisumu e winjo ka iwago wach ID ma jadungo dede do koni thoth rowere bedo matek mar ID mag nyalo yudo chenro mopore mar sirikal ang'o ma nyalo miyo
kijana mondo obed ogola ot koseromo higa ma 18 mikawo kipande mondo okaw kipande mare. Erokamano ahinya kendo abich gima kela wacho mano chalo kama. Ago erokamano kendo ne jatelo Kennedy Odede daktari Nyasaye ogwedhi kendo medi ndalora jatelo. Adwa ni mondo agoni erokamano ka intie. Jatelo kano biro e ground jatelo koni odwa ng'eyo Kisumu. Jatelo ng'eyo Kisumu county, ong'eyo sub counties, jatelo dhi nyaka wards. Jatelo ka rawera achiel e ward. Odwa ng'eyo ni to shida mane mantiere kuom rowere manie ward ka. Nekech mondo mi ing'e bech rech nyaka iwuog gi ng'ama uso rech. Ok inyal penjo ng'ama uso alot ni to rech pesegi. Jatelo nodhi e ward mondo mi ong'e ni to shida ni kanye. Jatelo nyokelo IDs sana ward na Makolwa East. Youths nyokawo IDs seriously. Ja youth nye biro kacha jatelo kano biro to wacho ni mondo wa identify ni to ja youth ere youth man gi ID to ere youth ma oge ID. Sama nyokelo manye obiro gi programs mang'eny e community gi trainings mang'eny. Manye kela wacho ni jatelo nye gombo ng'eyo ni to ere kako nyalo konyo rawera. Miyo rawero ng'e maber ni shoko nitiere program ma kama nitie program nikech nitie ng'amo keti. Ine ma puli loso wachno. Yes. Iwacho kaka samoro pek bedo e weche ma kawaida. Kaunti ma Kisumu bende atamalo 35 mag rowere mag tenda giyudo. To ber mane ma giseneno ka rowere oseyudo kaluwore gi tenda ma ikawo mondo mi gidongre go. Atamalo 35 rowere ok kaw jaduong' abich. Ok adwa ni mondo awach gima onge nikech awuoyo kowuok e ward kendo an jatelo mar youth mar Kolwa East. E ka wuoyo to wach mang'eyo. Ok giyude. Ang'o momiyo ok giyude? Na wacho mokwongo ni kipande en gima duong' sawa. And ibro yudo kata kako chop Nyabera kamikawe kipande no onge kata fair. Miyo gigi ok giyudi kaluwore gi yore mag kipande onge kako nyalo yudo tenda no. Sani kidhi e tenda to idhi penji ni ng'eng'a. Ing'eng'a. In ng'a tia kanye ting'eng'a. Miyo kasamise wacho ni ng'eng'a ok adwa na kuot kamoro na dhi e gotesega. Ka chopo gotasa mar tich to openja ni idwa neno ng'ata koni onge ng'ama dwaro kadwa wacho institution no be. Idwa neno ng'ata ok awacho ng'ama aonge ng'ama nada neno wacho ni an nadwaro tich. To penja ni dwaro tich mane? Awacho tich manadwaro. Gima ne jatelo penja e Kisumu county. Ing'eng'a. E building ni teko wa malo nyaka piny ing'eng'a. Na nyise ni onge gima ng'eyo. Onge ng'ama ng'eyo. Jatelo ni no nyisa ni madam bewibe. Inyalo wuok e dhodi ni idhi manyo tich to onge ng'ama ng'eyo. Gadier jaduong' abich no kayudo tich kata otesega ema noko yaro mondo mi ong'e ni to nadwaro tich mane tasoma ang'o to an ng'a. Koro miyo okoyot tenda gi ok giyudi unless ing'e ng'ato to in ng'a. Kendo itemo loso wach ma mibadhi mane Kennedy Odede wach no kumo kabisa. Ere gimena ka onego bene sirikande ma county keto mane ne okenge mag mibadhi ne kitwana no kara dul mar IECC wacho ni kata gavana sochiko nitie mag nono ka kod weche mag mibadhi. Nikone kuom ranyisi county miwuoke samoro yudhe ok bed gi thuolo mag tije ka kowinjore. Ang'o monego bene sirikande ma county skete te mane ne oket gi mibadhi mokwongo. Ma ariyo to rowere ma samoro nyalo bedo kod teko matimo tenda oyudo teko matimo tenda go moko ng'eni to ng'ani ong'e ng'ani. Okay, gima inyalo timnwa kaka rowere nitiere kata tenda moko milando malo kuro. Iyudo ka ok gichop piny. Kochop piny tiyudo ka en gima noselandi ma tijno nosekaw noserumo. Naneno kaka rawera ni gigi onego beni inyisowa owuok e county, sub county, e wards wa. Kowuok e wards wa ochopnwa gwenge gi mondo wang'e ni gima kama timore. To wadwaro transparency. Sama seng'eyo ni gima kama timore, adhi bedo gi data awareness. Ng'ama chielo ng'e ni gima kama timore. En bong'eyo. Karo were gi te ong'eyo gini e ward ka. Ok apar ni mibadhi nyalo bet e ward nikech ok ibi bribe yudhe te manie ward achiel. Koro na yuago mana information. Onego be ni reach youth te manie wards from wards.
mondo mi yor mibadhi rum nikech sama wadhi wacho ni an kenda kaka Vensa mana ng'eyo ni tenda moro ni kamoro abiro mana dire ne nyamera moro mantiere modak town ng'ade winjo ni gima kama ne kama youth gi ok bi ng'eyo ni nitiere gimoro manyo wach matimore koro en mana chiwo information nyaka e grassroots ere kaka youth nyalo bedo aware of gima timore mondo mibadhi rum nikech kata ka ne mibadhi to kinyal bribe youth te mantiere community kamano jaduong' Odede alugo iri wacho ni nitiere chike kada polisi moko moseketo magi geto konyo youth to kata ma be ka waseneno ka youth policy iloso gi sirikand county komakore kod migepe mamoko mar konyo rowere to pok waneno yudhe wacho ni gik ma kama neno tas to pok okete tim kuom counties ma sofutie ahinya to gi rowere bende no ka youth policy me wacho ni keto mar ng'eyo kaka yudhe nyalo yudo weche mag tije kaachiel kod ratiro mar bedo kar bende no ka keta gini not los youth policy mar konyo weche mag tije en gima nyalo konyo rowere kosango mondo bende counties timo moloyo ndiko winjruok moro moketi mar konyo yudhe to tin to onge ali abi chala kulo moro kato kikugoya joma sikowa wan joluo gin jo siasa okada wuoni mokwongo yudo ka jogi omora ka rowere orundore okada wuoni ka nyathi moro madho kongo ne kebiro keke pro box gidhi glujo campaign gigoji dice ni gwen kai nyathi wala ma orundore e ka buni gadi jatelo magi baktimo wi juze wakero chandowe nado pinyi moro ka wulo kako to ngona e luoland ka nyithiwa gini nega kendo wango ga yadie joluoni gi pesa to ga ngama dwa kulo pesa no mar kongo gwen kata ko goro biro were go onge to chienga grano je siasa e ka igolo pesa gi to ke ba konyo ji koro ro akoro ware luoland kai wasikore to Carlos Maraj governor Wanga ithiwa otemo ne noranga maju bedo piny masani to kama kende wasatimo gik mang'eny kode mbek vijana kendo yudo ka ing'iyo kendo ka yudo ka ng'iyo Luoland kuma ju luae yudo ka mama ni osetemo made be ni wanyalo timo kama jite wadi kura dwa bor to gima koso ni enango en mana siasa alani mundo uriru waka jo kadhot wako yura weregi mundo wuogi ada mi example matin tu abiro mabe ka mokalo ado gi vijana milongo ni activate action vijana gi timo ni poultry to ne manoken gweno kod black soldier flay farming very interesting pesa tamoge giri yako wagolo muna di areyo mano kanye mano yo mabe town sub county kidi kalosa ni ali gindi ko jibange to wala uru ombaka wa invest ko ni di rowere gi mono wadi mbele gibru ngoni gimanye check okada woni kaja ka chiketo bayonde but onge implementation bana shida chifo nango 35% ominga gire rowere be mi ogi wakumigi doge chikintie rowere we uru in the class chakuru di jotelogi di uru governors go peyeni governor utimango kikidi kendi organize eka peju eka wabro loko Luoland mara ko kacham kadi bana secret to jobudo of the bed to koro kake wacho ni rowere onego bene kikini da itgi kende wacho ni thoth jo siasa osebiro kadwa ni mondo mana rowere osikre mana mondo begilo bangi to wasene ka thoth rowere bende giywak achiel giwacho ni onge tije to sama giwacho ni onge tije ni to gidhir ja siasa miyo gi slemi ariyo moro odok ya ode ichake wacho kanyo ni puothe ni timo nego bene rowere timo ichiwo ranyisi kuom group mar rowere mano chiwo ne gisir ma ng'iyo gi weche mag pur kod pith to wasene ka thoth rowere ingene achiel ku giwe ko tije mag county mane sirikal ogolo malo kokele county ni weche mag pur kendo wana ka pur oseketo maduong' ahinya rowere momake gi lwedo ariyo pek mane mar rowere nigo kao siko bene weche mag siasa mondo giyude grant moro ma ginyalo timo gi weche mag pur weche mag pith mondo mi ngima odongre ko giluwo jo siasa ali abicho kada wuoni pintek kendo kana na blame rowere almana kana rawere kana kijana dulu yaro matek patin na chandora modo yuru ngama do imi pesa agom jengo to yamuru ngeni mono ngato konyi tek gimaro were dwaro mana stepping stone ebo miyo shof obiro
mondo mi matin ichakgo golden spot mondo be ndi wa sub county ka bana matin to chaka mbele mondo be group mek vijana gimwa kwayo ni ya pesa mang'eny ma joloti moko rama ng'eny gi kidhi e gweng'u konyego kawo nyathi moro dhie TVET konyego chogo then rowere bende owe madho kong'o owe ng'eng telo ok bi miyi telo ikawo an jakibira mochako to nyalo konya na ya from the ground machako gimoro koro youth kata ubedo piny tek kamano we nindo we madho njaga dikata timora boda muno bila kamano then to riuru in a group sako sintie nyithiwa yawa Ali Abid gimoro ninga dwere modhier mono bero mari biru ka vijana tiburu gimoro mondo ukonyru. Okay. Ero kamana enya kene dudede abiro iri jobo tulo kwatieko iwinjo kaka wecho sawachore kidi wacho moko kuom chandruoge ma yude onego kale kod kaka onego bine tiko kwatieko ote mane minyalo bedo go ne rowere masani kuro bedo ne ramo gi TV odhiambo makawuono e weche mag dongruok kod ng'iyo ni to gin ngimagi kaka yude obedo machalo ne kalwe kod loch mar kuro gwenge masani okel mano miyo konyo rowere. Ero kamano Ali ne rawera mawinja rowere duto te Nyanza Kenya mzima. Let me mention in my hometown, Homa Bay County. Sani rowere dwaro soft life. Gidwaro ngima mabiro mayom. Omiyo sani yudo ka kijana marom koda kama sani ka giyudo sugar mami gilunga anadwaro nyako moro matin ma ja 40 years ema nyako ama gola nini edhier vijana dwaro soft life nyiri sani kidhie night clubs gotieni weni en parents day kechidhi yudo ka nyako moro matin ja 20 nie bat jaduong' moro ja 40 50 years kuchocho to en kamano mipeni to en ang'owa vijana dwaro soft life to soft life ni they don't want to work for it omiyo kijana mawinja matin ma intiere gono chak go you know whom you want to be. To seche ma you are working on whom you want to be, do something. However little it may be. Wantiere bingo jimang'eny nena e wang' jowi maybe ka ago matek ne ratich oganda lakini tich matiyo gi kia atwang'o wuoche achiewo gokinyi adhi kacha atweng'o at least ayud gimoro seche ma you work on on the life you want to be doing something tiyogo kinyi te dhi kamoro sani wantiere gi boda inyalo tiye as a waiter as a nini be it chak gi gima in go tidhi achieve gima idwaro to mogik akono unity is power kiki chung ng'ata achiel vijana ka wariwore devolution obiro mondo mi okel lokruok ne individual person wariwre uru watingre uru ka wariwore wa speak one voice we are going to achieve whatever we want. Avensa wach mari mogik boda kachiel ero kamano ahinya kendo ne rowere ote manyalo chiwo kapok amiyo rowere ote to ago ero kamano ahinya ne migawo mar Shofco Shining Hope for Communities and arwako rowere duto mondo donje migawo ni daktari uwuoyo kama ler uwinjo gik mowachi and kik wang'i ni nyaka miya daktari nong'iyo mowacho ni kapo ni ma ok nyalo wak ong'iyo ni wantiere gi Shofco Sacco wachiwo loans ne youths wantiere gi grants ne youths watero youth certificate daktari oriwo gigi te kok inyal dhi e TVET loki kok inyal loko iwacho ni ata timo ohand pur adwaro generator daktari nyiewo generator bakwet piny koro wan jo youth wang'i kama wanyalo donje ta inya wadonjuru e Shofco mondo mi wayud mang'eny moloyo ero kamano jaduong' kini dudede atigo kodi e buth madachiel isawacho winjo kaka yude wuoyo gi pogo machando ngimagi ang'o monego bende koro were timo mane gin bende gibedo achiel kuom jogo eko mane giduol e Dongoma counties. Rokano kapok atieko rarafu le gimoro kae mondo kuom josagi mondo konywa mokwongo nayudo pesa moro mondo akonygo vijana odhi e TVET wuluonge gano yudre TVET manie gweng' onge gimoro amora iye onge
ida ko konyo vijana gi rowere gi ka koro TVET manyego nyalo konyowa onge kata machine onge gimoro mane iye koro wariwre uru mondo sirikal oket TVET e gweng' mek yudhe county ma Homa Bay ka sani nyithindo 7,000 osedhi e TVET mwakonyo to gima daful ni yande wan joluo wariwre uru ka moro achiel mondo wakony uru rowere gi mondo odhi mabor to rowere ngima ni mondo lokre wengane konyi ni konyri kendi erokamano. Okay. Erokamano ahinya Nyakora Mugajwang' mano ne twak mane wabago kod rowere kwang'iyo ni to duol mane mar rowere nego e counties mopogore nyaka ne chuogi loch mar koro gwenge iwinjo twak modhi kanyo kendo ote maduong' ne rowere mondo gichung' malo gikaw thuolo ma gin go mondo mi gidongre mok beda beda piny ka giywagore ni tije onge gigo ma nyalo timo to nitie thuolo malach ahinya ma sirikal oketo ma bende nyalo konyo e bero ngima rowere counties mopogore kaendi ka kamano telo wenda kaachiel kod nyawadwa James Latano mano neno ni picha gi obiro achiel kachiel abiro duoki achiel kachiel nyaka studio ir nyawadwa Trevor. Erokamano ahinya Ali Abich kawuoyo kodwa e dala mar Homa Bay kama twak mong'ithi keto kanyo maber ahinya mar rowere mondo wang'e ni loch gwenge osekonyogi nade kotelnegi gi Kennedy Odede men jatend Shovco. Erokamano ahinya kuom twak maler kabisa Ali Abich. Gweng' ma Homa Bay ma twak dhi e mbele mar loch gwenge. Mane kama wawe chenro moro mar duol an kaka pile nyinga Trevor Ombija janding'o panga jonyakach dendo Ombija tae anyakwar guok ocha pesa. Wanere Sadik.